Koro mugwadhi ni nyime koro wadonje weche motende kod weche mag ohala kama wachope ne wang'iyane kaka weche mag mbolea osechopo. Piny owacho osepoko mbolea ma romo gunde 544,369 e kauntis 12 ma pacho ka e chenro mar jolo jopur e kinde mag komo higani. Mana kaka jafwambo marwa Edwin Okoth leronwa, chenrono osebedo kod ng'ikruok mag deko ka moko kuom jopur ywak ni pok gineno mboleago makoro gichich ni nyalo bedo ne imiyo ji ma opogore kodgi. Kwan ma igolo kod piny owacho yango ni gunde 544, 369 mag mbolea osechwal e gwenge mopogore opogore nyaka dweni, kama gunde 231,907 pod rito mondo chwal ne jopur. Kata kamano, moko kuom jopur wacho ni giseiko puothe. Koth bende osechako chwe, mboleago to pod giwinja winja. E gwenge ma Siaya manyoche ka mbolea maromo tan 228 kod koth oduma maromo tan 114 ochopoe. Wasepuro, wan gi ikruok mar komo. Ndalo osechopo mondo mi wakom, to mbolea pok wayudo. Koth osechopo. Ne wageno manyiwa moka sirkal. Sani koth manyiwa no pok wayudo, to wan to waseikre. Watimo nang'o nikech komo wala gosa. Koth en gir wuongo, obiro to ng'adre dakidwoke. Duoko magirito en mar yudo mbolea kowuok kuom gavana ma Siaya James Orengo, manyocha ochaka yanga pok mar mbolea. Arito ga fertilizer mano wacho mondo mi mondo akomgo, nikech koth baneno kosechako chwe area waka, koro nego bednu akomo. Koro sirikal nowacho ni miyowa kodhi kod manyiwa pok wayudo. Koro sirikal paro kodwa ang'o? Mokwongo nundwa mokwongo nang'o manyiwa nuwang' ni ng'ane kelo nu Orengo. Emomiyo nuok saidi kwadhi ndiko ang'o manyiwa. To sani ero koro koth chwe, kata sani onyalo chwe kata kiny kata uruecha. Karom wuok tich to dhano wuok ji te. To wan pod onge manyiwa, dhiang' achiel kata wadak konya gidiek ariyo. Koro onge gima datum. Ne jogo modak e chula, chal ma kata chenro mamoko kaka tingni bende koro nyalo bayogi. Kamoro kaka Mageta Island, kamoro kaka Oyamo Ndeda, tinga kinyali chope islands gi. Wanto koro wapuro nang'o, wanto koro kothe gi choponwa nang'o, wanto watiyo nang'o. Onge tinga, kodhi nicho kel nyapaka dhana 14 kende moyudo islands gi. Koro wadwaro jaduong' James Orengo, gigi kikimieni, wadwaro mondo ing'i gini, samoro igolo gigi to gigo kichop makare. E kaunti ma Migori, kwan mag piny owacho nyiso ni mbolea gunde 9,980 osechwal e gwenge mag Migori, Kehancha kod Ntimaru. Jopur wacho ni giruwo piny ka girito mbolea, kendo gichich ni moko kuomgi uso ne jopiny e tok chik. Unakuta watu wanakuja kutoka nje na wanakuja wanachukua zaidi ya bags 50. Okay? And ule mtu ambayo aliandikiza bag 2, bag 3 hawezi pata. Ukitrace mahali hizi vitu zinaenda, unapata zinaenda kwa maduka. Ukitrace further, pia unapata zingine zimepata njia, zimeingia Tanzania, kwa sababu tuko kwa border. You are finding that one person can come at a given point, is being given over 70 bags. Then you come to imagine, how much does he have for 70 bags? Then by the end of the day, if you do some follow-up, it cross over to the border. Sasa hao makatel wanatumia njia ambaye wanatembea kwa kila miji, wanauliza uliandika ngapi na una pesa. Wanabeba hao watu, wanakuja nao hapa, wanawachukulia mbolea, alafu wanapea hao kitu kidogo, au wanaenda kuuza mbolea hiyo kwa bei kubwa. Deko yudo mbolea kata nok mare seche ma koth osechako chwe. Koro kelo luoro ni ka keyo kobet maber, to nok mar chiemo ma oseneno higani nyalo dhi nyime nyaka higa mabiro. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.